E gwenge ma Kanyamwandhiwe kaunti ma Homa Bay, wanie got kama ne okanie Gor Mahia okumu. Wuod Ogalo e higa mar 1700 e kinde ma kata sikul ne onge. Pod ndalo ka ne onge opande, omiyo onge gi nying mane ni opande. To nyinge mane iluonge go mane kwar gi Mogalo nomiye iluongo ni Gor Okumu. Kaeto ne en gi nying midende go ni Gor Atendo. Atendo wuon Bilo. Gor nonyuole in the years of 1700 there, the later part of 1700. Negin iluongo ni school mag traditional schools. Ing'eyo, well, the normal sense of school miwacho ni ng'ato dhi e klas achiel ariyo ne onge. Ji ne somo e tie jodongo. Ipuonji the traditions, the culture, how to live with the people. E kaka dhoudi ne koro landore, jowagunda ne omako moko kuomgi ma anyuola ne. Ndalo mane Gor Gini nie loch, during that age, iluongo ni heroic age of the Luo community. Jotelo mandalo go eko ni dwaro ng'at man gi bilo, majabilo, ng'at man gi the spiritual power of mystery to guide and defend, because people were expanding, they were expanding their territories. Then ng'at manyalo rito lweny, nyalo telo ne lweny, can protect the community. Joluo nodonje Kenya ka tieng' ang'wen. Nitie Jokowiny, Jokomolo, Jokajok. Mago manobedo led groups manobedo led Gowiny, Gomolo kod Jok. To Jok ema nokwongo. En ng'at manokwongo ma grube nokwongo donje Kenya ka. To mane kuma laini mar Gor oae. To ni mar Jok bende ne ruoth. Jok wuod Ramogi ebe no ruoth mano rito piny. To ka Jok notho, nuwinjo sigand Jok ni Jok ane nodhi budho gi jowetene to weyo nyithinde mondo orit kale ginene liech mane chomo puodho. Ka liech obiro to giriembi. To hai marach ni kane Jok duogo, kanoa budho gi jodalagi, gosiepene. To nyithindo gi owuon ni en liech. Achiel kuom nyithindo gi nochwoye gi tong' motho. Kuom nyithindo gi, kane gisechwo wuon gi, nyithindo noringo. Ma chwanya to gi Wanjari. Gine giringo, bang'e Rachuonyo kod Wanjari. Gine giringo to giwe chwanya ka. Koro chwanya ema nodong' gi min gi miluongo ni Awando. Awando ni eri kanosedong' gi chwanya. Koro chwanya take over the home. Koro en manage dalagi, o lead. Take over the leadership from wuon gi Majok. Chwanya kanosekawo leadership mar Jok, obedo gi joge mowuotho ma gichopo nyaka Uyoma ka. Kakoro ji daro, ji dhi mbele, ji songo. Kanochopo Uyoma, joge chwanyago obiro nyaka Mirunda loka ka, but Homa Bay asegwanya. Kanye kama ne gigowe. To kanye kama koro ne ji chako garie ka ji ke. Ma achiel kuom nyathi chwanya iluongo ni Onyango Rabala. Onyango Rabala ni ndalo chwanya gini go ne nitiere jo slave traders around. Koro chwanya nomak gi slave traders. Kanomake to wuode Monyango wacho ni wuono ni ok anyal we jogi dhigo. Nodhi mo attack the slave traders. Momayo gi tonge mane gin go. Kanomayo gi tonge go, ka wuon gi machwanya obiro go dala. Chwanya ogore gi wagunda. Kato chwanya wacho ni, wuoda Onyango, itimo tim mawuoro, igole kuom wasigu. Koro tonge manomayo jogo, tonge 4 go, wacho ni tonge gi nobed pinjeni. To magi molokore Kanyamwa, Kadem, Karungu, omage pinjo Onyango Rabala.
Bang' bedo ruoth kuom thuolo malach, Ogallo ne koro chano mar sidho wuode Magoro Okumu mondo okaw kare. Obungo osewe ni e wuon Kanyamwa. Mwene en mano o-establish Kanyamwa. Obungo owe ne wuode Mogallo telo, koro tend Kanyamwa morito go Kanyamwa. Ogallo koro okawo tend wuongi, koro rito Kanyamwa. Ogallo kane osebedo ng'ama koro bedo ng'ama ng'ongo, mofil ni ndalone ochopo, dende ool, koro nyaka owe tich. Okon ogada ma wuode, okon ma wuon Gor. Adwaro mondo ane nyithindgi, mondo ane ng'ama nyalo wene tich. Achiel kachiel. Kane ochopo ir min Gor miluongo ni Awuonda. Awuonda ne en dhako ma nobudho ka ok onyuol. Kendo bedone ma ok onyuolo nothago chuny ji e dala ka, e dala Ogallo. Koro bang'e Ogallo biro to yudo ni nyathino onyuol e dalani, kodhi ir Awuonda to koni, Awuonda, ma yudo nyathina, ayudo nyathini nyinge ng'a? Nyathina ni nyinge Gor. Kato Gor manochake no, ne en one of the senior soldiers mag Ogallo. One of the commanders mag Ogallo. To en ng'at ma, he was a warrior. Ojalweny motegno. Kato Ogallo koni, Gor wuod Ndaria. Mano pake. Gi nyinge ma pakruok. Gor wuod Ndaria. Ono jakomo loka ka. Kato kanye mochako miye nying mar Gor Okumu. To the ceremony en kama. To chik ne ni ichuto nyithindo ring'o. Ichuto nyithindo ring'o. Nyathi ka nyathi keto ring'o e lwete modhigo e odgi. Mano keche ni miye hawi mar chiemo. Kwaro miye hawi mar chiemo gi chiwo mondo obed ng'at man gi chiemo e lwete. Kane ochopo ir Gor, emane openje nying Gor, nyathino ochako ng'ane ma ochake Gor. Kato wacho ni, Gor wuod Ndaria. Ma in. Gor Okumu. Koro kane ogwedho Gor, kar miye ring'o mondo odhigo ka omiyo owetene ka ring'o, okawo lo. Okawo lo, ojowo lo gi lwete. Oketo e lwet Gor. To koni Gor Okumu. Amiyi pinyni mondo iriti, ma pinyi. Nikech ni okawo lo mo represent lo Kanyamwa. Oketo e lwet Gor, kaeto kone ni Gor Okumu. Pinyni amiyi mondo irite. Gor koro ne nyaka many juogi mar tich. To mondo otiek that transfer of the spirit, Ogallo nokawo Gor. Onindo piny kama. To okawo Gor, oketo e dende kama. Which means Ogallo en owuon kaka ruoth, the lineage manoaye cha, the spiritual transfer, transfer the spirit of the community of that line. Kata kamano ne pod otin, ne telo ne owetene. Of course, bang' mano ne nitiere ywaruok e dala. Mar owetene madongo noneno ka obedo favored over them. In iminyalo yieri. To mano nok en, mano juogi. Giminyaka ing'e ni loch biro mar juogi. Opogore gi loch masani. Ne o feel unsafe. Kata min gi ne neno ni, kata wuon gi ne neno ni nyathina ni, apani ok en very safe gibedo ka. Ogallo kane otho, nonego bed nokawo loch. Bang'e no Ogallo tho, to nonego bed nokawo loch. Koro nokonyal kawo loch, nimar ne pod otin. To gi ywaruok mane nitiere dala ka, wuon gi ne oneno ni ok onyal kawo loch. Koro ogada o take over loch as a regent king, a regent ruoth on behalf of the son. In the meantime, ogada ne mentor wuode on leadership. No mentor wuode on leadership. So during the course of this time, because of ywaruok ne dwa bedo mang'eny,
to gada bende neneno ka dende bedo ma ool. Gor no odhi ka ner mare Kanyada. Min gi niluongo na wuonde nyar Jema ne en ja Kanyada. To Jema bende jabilo. Koro mentorship mar bilo ni bende otim ka ner mare. Koro sama Gor ni ka nergi, because nong'eyo, ne en gi that gifted spirit mar leadership, and he knew he had the feeling for the land. Gor ne nigi dwaro mar ng'eyo ni nyaka nibed jabilo motegno for you to lead. Nyaka jobilo ma Tanganyika mago dhir gi te mondo oyud rieko mar bilo no. Ni mar bilo no was the power kiriwe gi the spiritual authority ma in go, ma piny omiyi, ma juok piny oketo kuomi, then you can lead effectively. To nimar nok nyal miye telo mar ruoth immediately, owetene gi ne nyalo nege. Koro notimo kama, owadgo gada ni nitie iluongo n'Ong'ondo Sibuor. Koro okawo telo nochako hand over n'Ong'ondo mondo obed regent ruoth. Gik moko ni ne gin onni mane ochako timo kapod otin. And he was also spying on the wasigu mag Kanyamwa machalo Kwabwaye gini. To ogada nokonegi ni mano tich matek. Kwadwaro mondo okaw pato Kanyamwa odhigo, juok piny nyaka ng'ad, ema biro ng'ado burani. To mondo juok piny ong'ad burani, nigi wachore ni gol wuodi momoro, aba gol wuoda Magor, mondo gidhi gimuka ne yien moro ka. Nitie yien moro ma usiginende tiende dhi piny kabisa. Kopo ni gimuko, ka Gor omuko, kata komoro muko to wamiu part of Kanyamwa. To ka Gor omuko to wadong' gi Kanyamwa. Trial mar bilo. Yeah, for the first time. That was his. A day was made. Mani gino tugo notimre. Ma omoro otwene tol. Kete kaka yien cha. Otwene tol. Tie yien mondo oneko nyalo pudho yien. Bul ywak kama ji go asili, ji wer, ochalo bando mane ji go. It was exactly kaka bando. Omoro biro. Jokanyido to biro moluoro. Wuodi gi dhi loya. Omera ng'ano oywayo gini. Hakuna. En tan mar Gor. Gor odonjo. Jokanyamwa wer. Atendo wuon bilo. The spirit ni kod ng'ani, because osemiye the spirit with the powers of handing over mane kwari otimo piny mare. Nodhi oywayo gino with one pull mopudho yien ma ji ochako wer. Jokanyamwa ringo dok dala. Buro rumo. Koro jokanyido to wacho ni wating'o badwa. Timbe ni moko opogore gi timbe nyithindo moko. Tiyudo ndalo manodongo no be, kano tugo gi nyithindo wetegi, to ka oringo to samoro olal negi kindgi ka, magindo Gor odhi kanyo, to chako duogo. To kopo noyweyo, to ndeke ginene yamo, en yamo maroko gigi tete man bute machiegni, magolo nyaka bawiny ringe. Koro timbe nene gala. Koro kata jodongo bende ng'iye nyathini. E lweny, ne en kod olethe magalagala mane kelo chich mathoth. Gima notimo mwang'eyo en kane gigore gi kane ndalo mane gidhawo gi Kwabwaye, to notimo gima iluongo ni espionage. Nodhi ir jatend Kwabwaye molokore the war general mare iluongo ni Otuoma. Ting'e ni ka wuoyi cha war general cha biro mondo oyud the information brief kuom jaduong'ni. Donge koro ka wuoyo kodi kan wuolo kare macha mana ne Gor. Ko gioro joko moko mondo obi olawe. Aora moro mar Ndhiwa makani. Gipenje to kuneno Gor ko kadhi, ok aneno ng'ato. Koro jogo ringa mokadhe moweye. E kinde ka kinde ne ong'eyo kaka okedo kod wasigu. Achiel kuom gigo mane Gor Mahia tiyogo kor ka lweny kata mar riembo wasigu en kich miluongo ni bees.
kata gi dho science ni Apis mellifera. Koro an awuon mokwongo ne ok ang'eyo malong'o kaka Gor Mahia ne tiyo gi kich. To kane atieko skul manondika, atiyo gi Ministry mar State Department of Livestock Development, kaeto kuma nakwongo bedo posted iluongo ni National Beekeeping Station. Kae machako tiyo gi kich. To kadieri naneno kaka ne atiyo kodgi, handle gi, atimonegi management, ne an gi ujuzi mani malo sana. Makata jok mane watiyogo be ne wuoro ni to ng'ani otiyo gi kich machalo mana ka gima kich winje. Jo-Kobuayi otemo mondo go Jo-Kanyamwa. Kendo gigo kabisa. Gigoyo magiriembogi. Kae to mano lweny mokwongo. Lweny mar ariyo, to sama nobiro ne mana koro Jo-Kobuayi temo mondo obidhi otim the final attack mondo koro gi raise Jo-Kanyamwa out of Kanyamwa land. Goro biro ma raise the spirit of the soldiers. Mokonegi. Lweny biro wadhi gore gi Jo-Kobuayi. To onge Ja-Kanyamwa kata achiel ma rembe nochwer. The strategy mane Shaka Zulu ne tiyogo. Chalo tung dhiang'. Udhi en gaf jogo luorogi kama kendo gi koni. To gidonjo eiu. To sama ne giluorogi noero, Gor nokelo ng'weng'o ma ok inyal neno kata 2 feet away from you. En ng'weng'o mathik. To ka nofil ni ng'weng'o gi jogo oseluoro jogo moketo diere kabisa, to golo ng'weng'o. Kogolo ng'weng'o to owe Jo-Kobuayi in the open. Ka gore mosedonje gini, ok wabi nyalo lweny ni. Koro gima ber, let us send the message mar kwe. Ni gioro mine moko mondo bi owuo gi Gor. Mokelo message mar kwe, ni gidwaro kwe. Eventually kwe nobede. Kae to kanye kama story mar ng'ado guok nowuoki. Ng'ado guok means ni Jo-Kobuayi biro gi guoggi. Jo-Kanyamwa be biro gi guoggi. So, ei aora, kaka aora mandhiwa noero, Jo-Kobuayi mako dho guoggi. Jo-Kanyamwa mako tiend guogno. Kato ng'ato achiel man gi beti ma sharp ng'ado guogno diriyo ni pap, wiye dok koni, tiendene dok koni. Remo machwero nyaka chwere pi mamol. Mano the first signature mar peace accord. Kae to the second guok kaka Nyamwa. Jo-Kanyamwa mako dhoge to Jo-Kobuayi mako tiendene. Ting'ade kamano ero. Remo chwere pi to molgo. Mano the second signature mar the peace accord. From there, the agreement mar peace was signed up to today. E biro mar odieche, Gor ne ogarogi e dwachgi, kata kamano ne gilombe mondo mi obed ruoth. Gor in his nature, nokohero chwero remb dhano. He could fight for protection, not for annihilation. Mondo tieki ji no. Kao loch, irit Kanyamwa. And that was the installation of Gor as the king or ruoth mar Kanyamwa. Jabilo ne ni kod monadi. Nonyuomo Bilo, nonyuomo Ndiala, nonyuomo Akomo, nonyuomo Aloo, nonyuomo Chino, nonyuomo Adhiambo, nonyuomo Atieno Nyaseme, nonyuomo Otieno Liera, nonyuomo Nyamanga, nonyuomo Maria Mbogo, nonyuomo Geja, kaeto nonyuomo miluongo ni Ugejo. Mago ne mond Gor. Ka okan sure ne gin mon 17. Kuom mon go, Gor noyudo yawuote. Yawuote nonwang'o soa. Koro yawuote nosetho te. Koro mondo ibed gi right information, ka ng'ato otho bende nyaka ng'e to notho adier.
Oswago notho e mwaka mar 18. Dawa achiel manyalo nyisi ka nodhi oko, nodhi Uyoma ka. Iluongo ni Atieno Nyar Seme, ka nodhi ei Seme kanyo. E wuodhe manowuotho, to ka nokadho neno nyako maber, naneno mamano. Mama marateng', very beautiful. Otho ka en very beautiful. Marateng' manyilni, tapani gor nonene to noa ei aora, ting'o pi. To gor oluwe nyaka dalagi. To gor express his interest in this girl to the family. To jogo kone ni wadwaro dhok, wan kimiyowa dhok to wabiro mamiyi nyako. Ing'e gima ne gor otimo? Owuok koni kare miyauru taya madhi kelo dhok. Owuok to koduogo to duogo gi dhok. To mago dhok mo-generate kendo ok ni dhok mogolo dalane. Gin mana dhok mag hono. Mano dhi ohono to biro go to miyo jogo. To kane osekelo dhok to miyo dhako biro go Atieno Nyar Seme. Oduogo gi dhok to miyo nyako maber oting'o biro go. Atieno nigi jogene e dalawa ka. Atieno Nyar Seme nigi jogene e dalawa. Komiyo nonyombo from everywhere. Dana en nyar Wagoro. Koro manyalo paro ne nitie nyargo miluongo ni Obilo, ne nitie Regina, Leonora, mane waywa maduong' ka Nyamunga, ne nitie Kefina, mabe ne nyamin Nyamunga, nitie Ngadho, nitie Ayuyu ni to pod ngima, nitie Omusi, nitie Esto Nyiero, moro niluongo ni Okoth, gi Napil, to machielo niluongo ni Otete. Kane jorochere ochopo, gor noiko joge mar rakore kodgi. Gor ka sama nobedo loch, mosechako bedo loch, ne ndalo mane wasungu donje e piny ka. Gor en jahulo. He was a prophet. To gor nohulo ni jomoko biro e kenjewa ka, ore pinywa ka, ma gichalo gi nyithindo matindo. Gichalo gi Bogno. Ing'e ni Bogno en nyathi moa nyuol, ma dende pod kwar. To giting'o gik moko machalo luth kuon, ma dhogi golo mach. To jogo biro donjo e pinywa ka. They are going to rule us. They will stay for some time. Ndalo gibiro chopo, gibiro dok. To ka gisedok e thuchegi, gibiro chako duogo. Koro ka giduogo, ok gibiduogo ni giloyowa, gibiduogo koro gidak adaka e kindwa ka. And you can see that one. We were colonized, we got independence, wasungo dok. Sani dongo giduogo. They're just living with us. Ne gidonjo gi Western Kenya. Ka Nabongo. Numiya Bwanga. Gor nowinjo ni gibiro kono. Nokawo wuoth modhi nyaka Kawanga. Moromo gi wasungu. Mzungu mane lead ga these expeditions mag colonizing this western part of Kenya niluongo ni C.W. Oble. Oble niwe obedo Dio Kisumu, Nyanza, obedo nyaka Dio, en emnokelo loch e South Nyanza ka Oble no. Noneno gigo e prophecy. Notemo wuotho kuonde joluo, leadership mag joluo, jotend joluo, chiefs, ruodhi mag joluo. Moko nigi ni yawa, jogi biro to owinjore wariwre uru kaka joluo. Kok wariwore, to jogi nigi ngufu, gibiro hinyowa. Koro gima nochako confirm wachne noero, kanodhi limo Mumia ma wasungo gi odonjo monenogi. Joka Gedo, ng'eno ga nyaka Kager, ne gin joma ger ahinya. Kendo ne gigorega. Joka Ger no resist. Ne giresist wasungu mondo kik donj irgi. Jogo nogogi goch malich miwuoro. Kane gor duogo, nokone joka Nyamwani, joka ok gin jok ma unyalo tugogo. The best thing minyalo tim kodgi en uwegi gidonjo, uwuondo gubedo mamuol, gidonjo, umegi gisettle. You win their confidence, to gisettle, then you study them. Odieche kane odak e kama ne iluongo ni Boma, kendo maugo bende ne kecho e God Sori. Gor ne okonyogi mi ginar kendo gichopo Kisii. Kata kamano, ne osandogi kod kich. Eventually ne gibiro Kanyamwa. The same man, C.W. Hoble, obiro Kanyamwa. Kano chopo Kanyamwa piny ka.
to penjo ni ere dala duogo do piny jatendu to kisiema na sigama obilo biro kach wuotho a piny kuro nyaka sigama ka kano donjo sigama oyudo ka uro gada wi marabora jaluo marabora ma dendo idho to odich gi jogene jok manorito odich kodgi owuoyo kodgi solve their problems kato buono donjo dalane ka buono donjo titere ire to ne en gi a way of talking to people. Nowuoyo gi ngeche, kiwuoyo kode to duoki gi ngero, mana kaka Yesu ne wuoyo cha, oduoki gi ngero. Koro jogi CW nong'iyo koni, to ma ng'ama lich ma, ne giwuore. This man, the way moorganize pinye ni, the way mowuoyo gi ji, it's like a dynasty. It's like it is representing a dynasty, which is very rare in this part of the world. Koro bang' mano they marked him. Wasungu nomako koro. Emomiyo bang'e ka koro CW ka ne gido mondo gibed Sori, giked headquarters Sori, to Suna nobaro gi ndasi kato gidar koro giduoka. Gibiro ir goro mondo nyisgi kama ginyalo kete the headquarter in Homa Bay district. Kato goro notero gi in school maloka cha. Yes. Kacha cha. Emano gidhi gibede kanyo iluongo ni Boma. Kanyo ma gikwongo gibede kapok gidhi Kisii. Koro kane gisedhi Kisii ma koro gisesettle in 1902. CW obiro penjo goni sani wadwa establish our colonial system a district ni. Dang' imiwa ruodhi mwanyalo chako go tich konywa tich. Ogore mono appoint the first chiefs manutiyo gi the colonial government in South Nyanza and Central Nyanza. Eventually they made him the paramount chief. But ruodhi nimiyoga gowns to put on. En odagi golo leopard skin mare gogute chande gi bangles mane nie nodagi golo. Ne en kit jatelo mane? And because of that belief, Goro nowuotho kuom chief teko konegi niya, kik gown mar msungu donje wiu katu lokru joneko katu chak sando jothuru. Dalane mane ochiel kod oinga ne en kama lich, man kod range mag magar. Dala Goro represent the protection of the Luo culture and their heritage, and he fought so hard to make sure that the Luo culture and heritage was not interfered with by the colonial forces manodonjo. Kinde mar thone kane ochopo, Goro notimo tim mane obwogo oganda. Nokone gi noneno ka ndalone chopo to ok odwar ni otho ni ng'ato koloye. Nokone kata ibed mana nade e piny Luo ka kata ni jamen to kinyago ji to mondo dalani olose maber nyaka wach ni chiemo yudo ng'at moro monyagi. Koro nokone joge ni an bende ok adwa nodhi ni kata ji owach ni an ok noloya. To mondo dala nodongi, nitiere ng'ato mabiro a loka kocha, yo loka central kocha, mabiro ni biro thiedha. This person kabiro thiedha, to biro to sama kama obiro donjo. Koro Goro nokwongo luongo jodongo mobedo goro piny, monyiso jogo en ng'ama kama oting'o gima kama to boneno kobiro chopo ka. Tang'o biro thiedha, to kik uker kode lweny, weyeuru aweya. Nogone Gor gimonego chule. Ng'ano iluongo ni Nyamlunglu wuod Ogoma. Nyamlunglu wuod Ogoma. Koro Nyamlunglu kanobiro ka, kosetimo thieth, to koro owuok, nodok, nokono nomondo gokinyi. Koro nokowe gi dhiang' manokowe gono
ne en dher juogi mano dak barachar. Karo kia ni odo bedo tricked. Koro en okano omiye dhiang' odhi godo, odhi idho go yie kodhi go Siaya. Gima notimore, joma ne kowe nokone dhi wadhia kode to kik ung'ew to kusewuok kode koidho yie kod gidhene to loke uduogi. Koro dhiang' kane ochopo e dho nam, dhiang' nolokore jowi. Dhiang' nolokore jowi. Nyamlunglu noidho yie kakoro dhi. Nikech dhiang' kako lokore to dhiang' oringo molal. Koro kane oduogo, kane odhi, nokochopo loka. Ai marach yie no capsize e lake mane otho. Gor be kaka ndalo nosechopo, go nodhi otho. Kuom ai maber kata marach, dhiang' manomiye cha kane oduogo, nene dhe juogi. Ema nonegi, ema noban piende, ema nokava godo gor, ema noike godo kacha. Gin kod chenro mar gero MCO mar Gor Mahia mondo obed kanyono mongirore manyalo ywayo welo. And this shrine will be a shrine that promote the Luo heritage, the Luo culture, heritage and culture, and then we are going to turn it into a research center. Kaluwore gi gunda Gor ma kani wantiere ni ok onen maber ahinya kaluwore gi nying Gor. Koro nakwayo mana ka sirkal nyalo kele kony moro mondo kaendi mondo gerie gimoro mibiro par godo Gor. Moko kuom yawuote nobedo jokedo mane odhi e pinje ma oko kendo goyo lweny mokwongo to kod mar ariyo. Yawuot Gor ariyo to gi nyakware achiel. There were 2 Gor Mahia sons and 1 grandson who went to the Second World War. One was called Silvanus Oulo Gandu. Gandu meant the sound of the gun, Gandu. Then there was another one called Daniel Aruka. And then there was Isaka Opeyo. Those were the 3 members of this family who went to the Second World War. Lweny mar ariyo mar piny kaka nyalo paro mang'eyo matin kachako gi Asango Mawuora ma wuod Gor Mahia no en achiel kuom joma nodhi e Second World War. Kichako ibiro kama wantie ni nitie wuod Gor miluongo ni Daniel Aruka nodhi e Second World War. Kidhi mwalo Pala but Ndhiwa nitie wuod Gor miluongo ni Nyamunga nodhi e Second World War. Koro nyisa ni yawuot Gor bende negi chir to gi mbi mane wuok kuom Gor nikech ne gidhi magigo lweny magiduogo ka gingima. Kwara ne an ayudo ka en ni iluonge ni sergeant, yani notiyo tich e sirikal. Ne go sebe mang'eny malich. Kumbe jobilo wetene, there are so many. E kara chwanyo ka Nyakiti gine ne mago osiepene, Kagose ma gine ne ja Tanganyika mago osiepene, gine ne Samoe ma ja Masai ma ja Lang'o mago nosiepene, Lenana gini yo Masai mago nosiepene. Ne en gosiepe mang'eny e piny loch ka. Nyakwara Mogi. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ka jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani.